Juang dul mandiko jopuonj pacho ka TSC kwa omenda maromo shillings bilion 14.8 mandiko jopuonj maromo 111,870 pacho kuom thuolo mar higni 5. Jatije mar duolno Nancy Macharia mane ochopo e nyim komiti mar Senate marango weche mag oganda okoni gin kod nok mar jopuonj kendo ber mondo mi puodho omenda mabiro miyo gi thuolo mar ndiko jopuonj mathoth. Commission is faced with a teacher shortage of 100,000 teachers, 47,329 at primary level and 64,521 in post-primary institutions countrywide. To address teacher shortage, the Commission requires to recruit 111,870 teachers over a period of 5 years. That is the current shortage in the country. To achieve this, the Commission requires an annual budget allocation of 14.8 billion for recruitment of teachers as an intervention. Modhi nyime piny owacho singo ni gibiro cholo omenda ne skul